Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi, Garchu, Radio Ramogi, Radio Garchu, Ramogi. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo mag thund weche ma bende waikoni gi lak sechegi. George Koimburi ma en jaod bura ma Juja ma bende nondhi odiochieng' manyoro kendo lal godo no yud ka owitie puoth kawa moro e kaunti ma Kiambu kinyi ma kawuono. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya owacho ni obiro dhi nyime gi kedo ne ratich jo Kenya maonge luoro mora mora. Bende jatend migawo ma thieth Aden Duale osedayanga put makende ma bende biro rango matut e wi chenro mar chudo ne ute thieth mantiere bwo okumba mar thieth mano mar SHA. Machiegni, George Koimburi ma en jaod bura ma Juja ma bende nondhi odiochieng' manyoro kendo lalgo noyud ka owiti e puoth kahawa moro e kaunti ma Kiambu. Familia mare noyango ni ngimane ni kama rach. Sasa nimemwambia ni kwa sababu sijui huyo ni mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi. Obila mag Okwach Kich owacho ni Koimburi osebed ka imanyo chakre tich abich ka itude kod mibadhi mar lo kaachiel kod tiyo marach kod omenda mag CDF ka bende obila okwedo tudruok moro amora kod ndhicho mar jaod burano. Nao wenye walikuwa nje wakaanza kunigonga. Nikaweza kusikia ni kama nimeganda mkono na nikamwachilia mume wangu mgundu juu nilikuwa nimemshika mguu, so nikaondokea. Nyinyi ndio tunafaa tuwalilie mtupe ulinzi, nyinyi ndio tunafaa kumlilia mtupe mtufiche, lakini nyinyi wenyewe ndio mnaweza kutuangamiza, ndio mnatuangamiza, ndio mnatuharibia maisha, na ili hali tuliwachagua ili muweze kutuongoza na tuweze kukua na maendeleo mazuri. Kwa machile ni gavana ma Trans Nzoia George Natembeya owacho ni obiro dhi nyime gi kedo ne ratich jo Kenya maonge luoro mora mora. Owacho magi kaunti mare e kinde ma bende notwako jopiny e boma ma Kakamega. Natembeya odiochieng' ma kawuono timo limbe e gwenge mopogore opogore mayudore imbe mar Kenya bang' kane osewe thuolo kod rambun. Natembeya yande nomaki kod ka bende ne itude kod tiyo marach kod omenda jopiny maromo shillings milioni 4.2. Sisi tunapambana tu kule mbele, huko nyuma mmeshikilia na mtashikilia. Unajua generali kama hana wanajeshi huko nyuma hapo peke yake, ama namna gani? Lazima mshikilie nyuma ili tukomboe, ama namna gani? Maana maisha yetu sio mazuri. Na mimi nikisema maisha ya Mluya ibadilike, wengine wanafanya nini? Ndio? Na mimi nimesema nitajitolea vile Yesu alijitolea. Hata kama watanifinya watu yangu usikie, hii mateso isiwe ya bure. Ikifika wakati wa kupiga kura, kapiga kura kama tumefungua macho. Wakati wa kupanga na watu kutoka sehemu zingine kuja kutupanga sisi, maneno yalikuja 2022. Jatenda migawo mar thieth Aden Duale osedayanga aput makende ma bende biro rango matut e wi chenro mar chudo ne ute thieth ma bende ntiere bwo okumba mar thieth mano mar SHA. Aputno motene kod Ngire Walter Jaoko mawuok e mbalariany ma Nairobi biro bedo kod ting' mar rango kaka chudo ma kamano dhi nyime e ute thieth duto mag ji giwegi kod mago mag piny owacho, kendo rango kapo ni gitiyo kod nonro ahinya to ne tuoche mag tuoche kaka mano mar kansa. It will recommend the design, the review, and the updating of benefits package through health technology assessment process. Number 2, this panel will review and update tariffs to ensure cost effectiveness and its affordability. Number 3, this panel will help us to identify essential health interventions. Coordinator mar migawo mabende chung'ne tuoche ma ok landre kaunti ma Migori Paul Olika ochwalo ng'ur e wi medruok e kwan mar jomatindo man kod tuo mar dang'ni mar paro, ka bende koro kwayo jonyuol mondo wuog oko kendo konye kedo kod tuo ma kamano. Olika owacho ni nonro nyiso ni jomatindo go nitiere skunde mopogore opogore kaunti no ma Migori kendo koro gitemo kar nyalogi e kedo kod tuo no e kinda jopuonjre. Our biggest challenge is mental health care for adolescents. Why do adolescents mangi a lot of challenges both in school and out of school? Gen a lot of challenges. Why do drug abuse might some
ji donje yath mai sama ngato neno ni maybe an superior moingo parent ne koro wayudo ka wan a lot of challenges and our community is not taking good care of the adolescents. So wakwayo ni ka in gi nyathi ma adolescent to take care of them and also give them opportunity to share issues magin ge korgi both in school and out of school. Komachielo bende ni sekta mar le mag bunge kata Kenya Wildlife Service owacho ni madirom ji 40 osewito ngimagi kalure kod monj mag le mag bunge ka ji mamoko madirom 77 to seido hinyruok e higni 3 mosekalo. Director mar KWS Ngire Erastus Kanga wacho ni buche maromo 3857 bende osendiki kata osechwale do e kota mokwongo mar higa mar 2025. Between January and March 2025, our field teams managed to respond to 3,857 incidences of human wildlife conflict, which tragically included 40 human deaths and 77 serious injuries within a span of 3 years. We also responded to 1,532 cases of crop damage, 632 incidences of livestock predation. These figures are a stark reminder of the real human cost of human-wildlife conflict and the reason why we gather here today. Ngire Kanga bende koro wacho ni sani koro giketo chenro kare mara neno gikedo koda monj mag le mag bunge e pacho kae. Kenya Wildlife Service has ramped up its field operations in human-wildlife conflict hotspots like Meru, Kajiado, Taita Taveta, and Narok. Our teams conducted 2,412 problem animal control patrols, 109 stakeholder meetings with local communities, 355 targeted wildlife drives. We elect predator-proof bombers, construct electric fences, solar-powered predator deterrent rights, and construct water ponds for use by wildlife and communities. In addition, Your Excellency, KWA supports alternative livelihoods for communities such as beekeeping, fish farming, and fodder production to help diversify livelihood and incomes. Kawadhi nyime bende wayudo ni maneno gai mar do mapacho kai David Maraga owacho ni ne odhi e piny Tanzania mar ne chung kod osiepne Tundu Lissu ma bende en jatend duond bura makwedo piny owacho ma Tanzania e bura ma bende nomakne do e pinyno. Maraga okwedo weche maliekore ni limbe mar e piny Tanzania notudre kod weche go mag siasa. Okwedo weche ma bende liekore ni nodhi donjore kod siasa ma piny mag piny Tanzania, wach ma bende nomiyo mak jakene ratich oganda e pacho kai Boniface Mwangi kod Agatha Atuhaire ma bende wuok e piny Uganda kendo ne odinegi kuom ndalo matin kapok ne owegi thuolo. Boniface Mwangi alienda Tanzania. Mimi pia nilienda Tanzania. Nilikutana na yeye Dar es Salaam. Furaha yetu ni kwamba ameachiliwa, hata kama alikuwa ameachiliwa kwa njia ambao ni ya kutatanisha, na vile tuliona kwa media ni kama alikuwa ameuturumiwa, lakini aliachiliwa. Kitu muhimu ni kwamba ameachiliwa. Na sababu ya kwenda Tanzania sio ati ni kufuruga amani yao, tuna haja na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania hii haki ya nchi sao kama nchi zote. Maraga oramoni piny Tanzania nyaka to koro chiw luor ne chik mar demokrasia ka ochiwo thuolo ne jochung' duto mondo lar kombe ma bende gidwaro kendo miyo jopiny thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro maonge luoro mora mora. Kama hakuna demokrasia Uganda, Tanzania na serious jirani zetu wote, we all get affected. Kwa hivyo kwenda kwetu hapo ni kujumuika na wale wenzetu ambao wanataka haki itendeke, uchaguzi ufanywe wa haki, ambao kila mmoja ambaye anataka uongozi apewe nafasi ya kupigania wananchi waamue. That is our mission. It was nothing else. We have no interest to fight the government of Tanzania or any other government. It is not our business. What we want is just open and fair, the competitive election that enables everybody to play his role. That's all.
Maraga bende owacho ni entiere lai manyime lwenya kedo gi weche mag mibadhi ka bende onyiso dwaro mare mar biro laro kom mar tend piny e yiero mar higa mar 2027 ka omedo ni chenro mag dongruoge maonge kanyakla gi apisa mag sirikal ma jo mibadhi ema duono mwandu mantiere e pacho kae. Maraga ne owacho magi ka bende ne entiere kaunti ma Kwale. Ka watieko weche mago mag yorno mar adimba gi laksechegi ni bad migao mar okwach kich bende koro ne odagi tudruok moro amora ma bende gin godo e wi ndhicho mar jaod bura ma Juja George Koimburi. Jaod bura no nyocha ne ondhi ka itudo kod ka bad migao mar okwach kich bende wacho ni ne itude kod mibadhi emomiyo nyicha ne odhi molal ka bende gidagi tudruok moro amora kod ndhicho mar jaod bura no. Tima kamano obiro bang' liet ma siasa nenore odiochieng' motelo ne kaunti mano ma Kakamega kama joera mag duond bura mar DCP bende obila nyicha ne orakre godo e kinde ma bende ne gidhi uso duond burano e gwenge makono. Mane mabendo kelo wae giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi elaksechegi to magi thund weche mabende ne waikoni. George Koimburi mabende en jaod bura ma Juja mabende nondhi odiochieng' manyoro kendo lal godo oyud ka owiti e puoth kahawa more kaunti ma Kiambu. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya owacho ni obiro dhi nyime gi kedo ne ratich jo Kenya maonge luoro mora mora e pacho kae. Jatend migao mar thieth Aden Duale osidho ayanga Aput Makende mabiro rango matut ewi chenro mar chudo ne ute thieth mabende tiyo e bwo okumba mar thieth mano mar SHA. Watudre koromo kanyo saa 8:09 ne weche manyien e yo machok to koromo kanyo saa 10 ne mago matut e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Karchu. Radio Ramogi. Radio Karchu Ramogi. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni kocha maduong' ma tim mar Wakaini mano Kenya Police Bullets Beldin Odemba mor mokalo kod duoko maber mabende tim mare nyoyude tuke mag FKF tok loyo simbo mar liga maduong' mar Wakaini e pacho kae e tielo mar ariyo. Bullets nyo orodho Trinity Starlets gonde 4-0 kendo yudo points 46. Kalure gi Odemba piem medo mana ridore e liga mar Wakaini kata WPL gino mabende wacho ni ber kendo jiwo dongruok makare e tuke mabende gin godo. It has been a hectic season, not as smooth as last season was, but we thank God that we are here. The girls have tried, they've pushed themselves, and I will say that I'm very happy because the Kenya Women Premier League is really gaining something, and we can see that the competition is getting tougher every day. That's why in this season we've seen that we've won it, but with a difference of only 2 points. Kocha maduong' ma Trinity Starlets Moses Juma kata kamano ne okomor kod duoko mabende tim mare nyoyudo kata doko ni giseloyo tuke adek mokwongo mane gitugo e chaka season. I like the words. I like the words kupatiana. Okay, what I can give is just a fair assessment. Yeah, what tumekuwa able kufanya in the past 3 months, because we came in February, and when we came in, of course, I'm sure you guys by now already know the story. So many girls left the camp. Then we had to pretty much start a new team. So it has not been easy, but there's been progression for sure in how we play, in terms of the style, personnel. So I would say we've made progress. Komachilo bende ni Bungoma Queens kata kocha maduong' mar Bungoma Queens Godfrey Mabonga bende koro mor ahinya kod duoko ma bende tim mare nyoyudo toka tieko e tielo e okang' mar abich kata thuolo mar abich e ligno mar National Women's League e tuke ma bende notieke gi kodira mokalo. Higa mokalo kocha no wacho ni higa mokalo ne gitieko e thuolo mar ariyo.
Ligi imeisha. We have managed to work as a team and to bounce back on the winning run, and we have finished the league in the high note whereby tumepiga Bunyore 3 goals. Although we have not finished in the position which we wanted, but we appreciate God because at least we have done some positive on the team, whereby the team ilimaliza na 19 points. This time we maliza na 32 points. At the same time, it was a new team for me. Being my first season in the team, at least I would say that because from second last to number 5, it is a plus with 32 points. Kocha no yango ni midhiero maduong' mabende liga mabende team mare no kale en mano mar nok mar omenda mabende ginyalo ndiko godo jotugo manyien mabende dine okonyogi e yudo thuolo mokwongo e tukego. Ikileta shida, I think it was about finance because team ilikuja kakosa finance support whereby we had to bounce back because ukiangalia the players have used until the end of the season are the same players nilianza now. You know, the first season you push the girls until the limit, inafika mahali or they way out. So that's why you see they have picked at the last season, they have bounced back to their peak. But most of the teams like Police, it has got a lot of, at least it has got some resources whereby they have got maybe sponsors, so they signed more new players. Kibera, so they did good signing. When you look at Ulinzi, they have a big squad which they did rotation and they are eager. But all in all, I have to thank God. Bungoma Queens notieko e thuolo mar 5 kod points 32. Kawatieko weche mag tuke gi lak seche gini team mar Gor Mahia ne oyudo thuolo mar donjo final e tuke mag laro okombe mar FKF bang' kanyo oloyo Murang'a Seals gonde 5-3 ka okalo picha choma mar penalty bang' wuok amodhi mar gonde 2 e thuolo mar tugono. Murang'a Seals nyokwongo loyo Gor e thuolo mar dakika 6 mar tugo kokalo kuom jatugo Michael Owen. Gor nyoduogo onyagore bang' yueyo kama nyogi kelo jatugo Bryson Wangai kara Benson Otieno lokruok manyomiyo gi yudo gol e thuolo mar dakika 57 mar tugono. Watude koro mokanyo sapar ne weche mamoko mag tuke. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi, Cartoon Radio Ramogi, Radio Cartoon Ramogi. Sabirio kalo dakika 17 tinde ni tholo na marbede studio serumo katurumo kikisudi nyakora mugia jwang nikecha wiye lode mabeyo sana lwet kasuk Rafael wodi nyachula ogwel kamin maro dhite chendo madonse Monday edition kanya sach korit morita kinywa tem kendo sangwene wange kao kamano to sapagario maro dhiambo makawuono waromera mugi TV kamwadhi penjo laktar kawuono wadhi penjo laktar weche mage kik bai kata matin watude sapagario oriti masani tokete manaka. Us.